Hesborn aparo ni mano wan nyiswa dong wachak gi mano. Ka awacho wach CBC. CBC en gimo biro mondo teg technical institution. King'iyo ane gine panel mar subject panel e KICD. Kendo nyocha wang'iyo curriculum designs mag junior secondary. Most of the designs kamiwache ni gin learning areas 12. Ng'eny gi okelo home science, okelo mechanical training, okelo woodwork, okelo plumbing, weche makamago. Kineno ka okel gi te magi weche manie technical institution, mano nyiso niya, nyathini kochope kata kowe grade mar 9 ma ok odhi e grade mar 10, to en gi thuolo mondo dhi koro e technical institution, mondo koro en gi basic knowledge ma inyalo dhi jiwe technical institution, ma koro nyathini en odhi adhiya ka en gi interest, gima oseneno, gima ose experience, koro odhi medo tego gima ong'eyo. Koro ibiro yudo ka tich e technical institutions dhi bedo mayot, nikech nyathi dhi mokwongo ka en gi hero, nikech en gi most experience, to odhi ka en gi geno moro ni nitie gima odhi medo kuom gima nose somo chon. Koro it doesn't interfere with technical institutions at all. Kapok adhi kata mne county ma